ni machiegni. Ogai mar duond bura mar ODM Senator Dr. Oburu Oginga okwayo johera mag duond burano mondo mi ochung' motegno kendo osir jotelo maggi moyier e lemo mopogore opogore kaachiel kod neno ni giloso kod duol achiel kaka jotelo manitiere e duond burano mar ODM ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Dr. Oburu mane loso e nyasi mar kopo kata ik mar Festus Amimo e gwenge ma Awasi e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono okoni achiel mar oganda Luo kaachiel kod jotelo maggi ema biro miyo gibede kod duol e yiero maduong' mabiro ka okoni gi thuolo masani gintiere e sirikal mar broad base ma bende nok gisiro lwedo yiero maduong' mokalo. Kata kamano koluwore kod ikruok ma owinjore bed ni giketo, ginyalo biro bedo kod duol e sirikal mibiro chuogi tok yiero maduong' mabiro ma 2027 to mana ka giwuotho safar achiel kendo giloso gi duol achiel. Kaka ogandawa, ogandawa pok ukuodo wiwa, usebedo ka uriuru ubedo gimoro adi achiel. Koro mano kende ma daher ni mondo akwau ni chama bende marwa ma nyo umiwa mar ODM ni en mwang'ado kode wadhi kode Kanaan, en mwang'ado kode kendo dahero ni mondo wariw chama mondo chama obed motegno. Ung'e ni sani wan e sirikal manyo ok ne wachano ni onego wabedie be ne ok wa campaign negi kata kura be ok wagonegi. Koro mabiro mbele cha to koro en ka sirikal ma be waloso ka wabedo wanie iye kendo walose kendo wabe wabedo gimoro achiel. Dr. Oburu bende ne e seche gogo paro mosenindo Festus Amimo kaka jalendo manyocha ne ochung' e weche mag neno ni oganda oyudo ratiro maggi kendo ne oloso e lo joma thoth ma bende ne gin jowinjo mage ka okoni tho mar Amimo ne okawe kod bwok kaluwore kod kaka nyocha nowito ngimane e yo ma apoya. Mara mimo ni to nyobuoga. Nyathini nyocha osiepna kabisa. Kendo nyocha osiko ogona simu ka en gi wach moro to ogona simu kendo penja. Kata ka nitie wach moro matek modwa ni mondo owachi e redio to penja ni mondo aba ang'adne rieko. Okwa gi jodongo be. To joma dwa dongo madhi nyime bedo ga tiend jodongo eka giyudo rieko ma giyudo rieko kaka inyalo ng'adnegi. Gi jodongo ema nigi emong'e mang'eny. Ma be tho ma kendo jogo ogoye mana ngoga mapiyo piyo molal kode no en wach samoro samoro jachien. Ayie jo Nyasaye uwachoga ni Nyasaye ma omo ng'ato sama ohero. Moko to be nitie ma jachien bende kwalo. Gi thuolo masani